Kod weche mag tong e kind pinje mag Afrika ma ugwe. Piny Kenya kod Tanzania ochako chenro mar beto kendo keto ler e tong margi ma lachne nyalo romo kilomita 760 kaka yorno mar bero tong mar pinje ariyogo. Tong machakore na mataro mar piny Tanzania nyaka gwenge mag Namanga, kaunti ma Kajiado e piny Kenya ler kuom chungo sirni mayango tongo. Apisas mochung' ne chenro no timo limbe kilomita 110 no kaka sirni mayango tong ichungo. Chenro no nie tielo mar ariyo ka chenro mar beto bunge mawuok e nam mar Lolwe nyaka Namanga koro niendi chiegni rumo. Chenro no endo bende geto tieko timbe njore ma osebedo katimore kendo achije pondo e tong mar pinje ariyogo. Zile alama zilikuwa mbali. Some of them zilikuwa 5 km apart, that's why kwa tunaongeza more alama katikati na kukiria line iwe easier kuiona. These pillars were put during the colonial times. So you can imagine they are over 100 years old. Some have been vandalized, others have fallen off because of wear and tear. So we are marking them, we are rebuilding, especially the primary pillars that mark the boundary.